Jokanyo mag ODM e sub-county ma Uriri dwaro mondo mitendo ODM oket ayanga listi mar jogo manoyier kaka jotelo mondo mi okonye tieko ywaruok mar telo mamedo jimbore e alworano. George Juma nigi lero. ODM Maha odweche ariyo tok yiero mar jotend ODM ma kor gwenge ne timre e kaunti ma Migori. Ywaruok mar telo pod okwako duond mar ODM e sub-county ma Uriri. E giko ma yiero ne sub-county ma Uriri, ji adek ne owuok oko kawacho ne gin ema oyiergi e lemono mar jakom mar ODM e sub-county no. Ywaruok ni bende osenenore e lemo mamoko mag tend ODM e sub-county ma Uriri. Kan watimo yiero, an kaka Dan nabed elected gi jopiny, an mano yiera kaka jakom mar ODM ma Uriri. O kamano jolelawa. To wakwayo ne leaders wa mano yier kata leaders wa man governor miyo tich. We ukelo koko e kindwa kaka jopiny. No mi tich mondo tiji. Wach mar chama we ujo chama mondo los chama. Constituency level officials that they should come down and make sure that those who are sent to the stations to oversee the elections give them the correct report. Odwa winjo ka nitie bagni moko jomoko wuotho koni gi koni ka gilando ne gine jokombe. Ta wacho wach achiel ni kano yieri Nairobi, ing'e kama Nairobi nitie, de wach chama Nairobi. Kano yiera ward, abiro wacho wach mar chama e ward mano yiera. Ywaruok ni mar telo skelo pogruok e kind jorago mag ODM e sub-county ma Uriri. Kweth ma jokanyogo mag ODM wacho ni jakom margi mane giyiero en Dano Muoso wacho ni tend ODM koro nigo wuoge ler kendo koro kon jopiny jogo mane yelo mopogore opogore e duond mar ODM. Kwani mondo party wuog oko mondo many kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa manwa yiero gocha en mentie koso nitie mopogore. Wachopo kaka wuono mar mondo wanyis jo party mar ODM ni mae party mar Uriri constituency. Ne watimo yiero kendo seche mane watimo yiero ji nodhi e ground. Koro onge yiero mora mora mitimo ga e ot. Omuoso mane wuoye kinde romo mane okelo jokanyogo mag ODM ne oramo ni en ema noyiere kaka jakomno mar ODM ka bende oseyo jomamoko ma bende koro siwuok oko kawacho ni ne oyiergi e lemono. Nwa yiero maber, ma yiero nodhi maber, mano rumo maber, mane onge chochni kata koko mano bede. To kogik kwatieko yiero mar constituency twapo ka jomoko chako tuch me constituency ka ni ng'ato luongore ni jakom, komachielo ng'ato luongore jakom. Mae ne osikoro nyango mirodho manonyo tend ODM e kaunti ma Migori koro nego wugo kendo koro kony e tieko ywaruok mar telo mar ODM e sub-county ma Uriri. Problem that we have in Uriri is the list that was written in an office. These people were not elected where election was being done. Possibly the governor should call the Uriri people, members of ODM in Uriri, to solve this problem before it goes to a worst part of it. Ywak ma ogol kod kweth mag jokanyo mag ODM obiro e kinde ma kweth mag ODM ma otelne kod Alomuga bende koro wuok oko kawacho ne gin ema noyiere ka tend ODM e sub-county ma Uriri. Komanyo osewe party kendo ging'eno kidhi chung party koro gidwa kelo confusion e party mane mo ko bi yienegi. Achiel kuomi kata is a live member of a certain party, a PDP. En live member nyaka kawuono. To biro ka no bedo jakom. Jakom mar okay ODM. Structure ya party inaonekana. Tumekuwa tukioperate na watu wanaitwa brokers ama cartels. Na ile kitu ambayo imenikasirisha juzi tukiwa katika muungano wa makanisa tukiwa na gavana wetu ambaye ni patron wa party. Mmoja akajitokeza hapo akasema yeye ndio chairman wa party. Moko jokanyo mag ODM dwaro mondo koro ket riwruok ma otegno mondo duond mar ODM koro bed kamoro achiel e sub-county ma Uriri. Ne chama mar demokrasia wan wadwaro ji to te mondo duogi mondo waorganize chama mondo chama obed mara Uriri kaeri. Wabeduru gi moro achiel e Uriri constituency, wabeduru gi hera, wabeduru kumoro achiel mwanyalo loso go party mondo odongre. George Juma, Ramogi TV, Migori.